Nyakwar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 chenro en mar pok opogore. Okinyi ma kawuono abiro ni kantiere gwenge mag Choka mantiere buore Nairobi, kama bende abiro limo nyadendi, achiel kuom nyadendi ma bende osebedo ka chwecho buore Nairobi ka. Kuom ranyisi kata mana kineno batha ka, magi gin moko kuom mats ma bende osebedo kochweyo. Machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro ma kama. Amosi ni misawa, mana kinyalo nyiso onage nyingi, gweng' miwuoke. Pakre. An Lorin Apio Oguna, awuok e gwenge mag Kisumu County, Seme, Manywanda Market. Ochopo nade mintiere buore Nairobi ka kata mana kapok wadonje kit pok ma itimo. Lorin en ng'a? Lorin en nyadendi. Nabiro Nairobi yor manyo. Ka nabiro e gwenge mar Choka, nabiro ir antna, nyamin mamawa. Kanye mana chako ngima mar dak mar Nairobi. Nyaka sani diwach ni timang'o kata mana kopogore kata mana gi chwecho, nikech ang'e ni chwecho to ema wabiro bedo kwa donje. Dibed ni chwecho ni ema en yuto mari mapile? Kopogore gi chwecho, atimo tich mar sales and marketing. Auso simbe, sola. Mano ber, nikech chenro mar pok opogore, wadwaro ng'iyo kit pok ma bende timo, to mane mar chwecho. Akini chwecho ni chako karang'o kanyalo penji? Chwecho nachako higa mar 2020, ndalo corona. Ka tich manatimo nokethore. Koro nawacho ni dalo ok dang' adogie. Amany tich manyalo timo machielo. Koro ema nayudo osiepna moro manyako. Ne iluonge ni Morin Kerubo Nyakisi. Koro nayude kochwecho, nadhi lime ode tayude kochwecho. Koro gima notimono nomora. Ba penje ni abenda dwa ng'eyo gimitimono mondo chieng' moro abenda chwechi. Koro mane kaka nachako chweyo mag domat. Nyaka sani koro en higni, mwadawach ni higni 3, nikech wantiere higa mar 2023. Osebedo nade? Ichwecho osebedo nade? Chwecho en gi challenges mang'eny. Nikech kaluwore gina chwecho giminyalo chweyo gokinyi tichweyo. Nyaka yud ng'ama dwaro. Kech samoro inyalo chweye tibet kode aming'a kapok iyudo customer moro. Koro an kaka timoga, aheroga chwegi ka ng'ato nyisa ni Lorin, adwa ni chwenya domat machalo kama, size makama, kala makamae. Mano miya tich mayot. Kata mana kapok wadonje sizes, nikech iwacho ni nintiere gi osiepi ma bende nakonyi kata mana nonyisi kaka ichweyo mats market kod magi, ang'e ni chwegi giusi. Akini nokawi thuolo maromo nade mar mondo mi ing'e chwecho? Nokawa gimoro muda mar juma achiel. Koro kaka medo chwecho, kaka medo bedo gi skills mang'eny. Maka nichako chwecho ni iuso mar ohala? Ka nachako chwecho, nakwonga chweyo ne Morin. To kisechweyo gimoro bing ni nokang'eyo, tachweyo tanyise ni adwa ni ne gima chwe ka ben en gima kare, koso aketho kamoro. Ka natieko twang'o materone, nonyisa ni in sawa gi gimichweyo no. Koro inyalo endelea gi chweyo ne jomamoko mondo iyudgo customers mang'eny. Bende ang'e ni chwecho nitiere rang'iny mopogore opogore. Kuom ranyisi ma idhi mbele gi twang'ono, to bende nitie moro mantiere toka. Koro akini ni kelo nade ng'eyo nade pogruok e kindegi? Pogruok en niya, machielo no otero usi. Then okaw time mang'eny. To machweyo sani ni okaw time matin, to usi bende okoter mang'eny. Mane pogruok. Bende ang'e ni sani nitiere rang'iny mopogore opogore ma bende ang'e Nyakwar Ramogi dhi bedo kaneno, rang'iny mopogore opogore ma bende isebedo kitwang'o. Akini types kotenre kod shapes ma bende ng'ato dwaro, akini timo nade? Nikech kichako chwecho, akini ni gima biro e wi koso nyaka ing'i kata mana e mbui kaka iloso? Ok ang'ega e mbui, but ka customer oluonga, an gi tape measure. Adhi tapimo kodwaro size ma ng'ato dwaro. Apimo, then onyisa kala mag usi modwaro. Then eka abro goro shape. Konyisa ni gorna gima kama, abro goro. Then kata konyisa ni ndikna ni Morin, abro ndiko gi marker pen. Kasendiko taluwo line no gi usi, to dhi wuok gima ber kaka ne customer dwaro. Chiro chal nade? Ahinya mag mats ge. Chiro to lure. Samoro ber, samoro rach. Kadiere korona chich ne ber.
ena tiyo maber. Nikech gimoro bende dwarore ni kiloso ne ng'ato gimaber, ka ibire oda tineno gicha gimaber cha, tibiro nyiso osiepni kobiro to penje ni Sharon, gima nie dhodi naneno koberna, ng'ama notwang'o nigo. Koro kitiyo tich maber, ibiro bedo gi customers mang'eny. Nyaka sani diro ko hiki mar adek kichwecho, mano kichwecho gi usi. Akeni gin achiedh nade mage moseneno? Achiedh nade manyalo wacho, gin ni kalure, samoro customer onyisi no dwaro usi mar kala machalo kama. To kidhi e duka, tiyudo ka kala no onge. Koro kigocho ne customer, tinyise ni achope duka, lakini kala midwaro cha, tokayudo. To customer ok bi mor. Obro nyisi ni an gimikelo na ni ok timre nade. Bro chuni ni samoro nyaduoko ne pesa, ama inyalo tongo ne ng'at machie eka mondo iduok ne pesa cha. Koro samoro bedo ga matek mondo ielewana gi customer mitimre nade mitwango ne domat no. But circumstances koro chuni nyaka koro ibed ng'ama otegno. Kiki ng'ama bed ng'ama chunye jok piyo. To nengo mar usi? Nengo mar usi achiel kaka ka en full obiro 140 gi sani, to chon wang'iewo usi ni siling 70. Matiende ni sani usi beche otimre nade, beche oidho. Koro lura ni bende gik matwang'o gi beche gi nyaka idhi. To ber mane nikech ang'e achiedh nade to nitiere to ber bende achiedh nade moro ma bende akekra ken achiedh nade mari twang'o gi yot kawo thuolo maromo nade? Twang'o gi ok tek, but odwaro kinda mari ema bro mi tim gimoro. Kin ng'ama jasamuoyo ok ibi twang'o, nikech ibro dhi e line achiel kaka ma, ibro lwaro line migika, tibro chani an aseol, we aket gino piny. Koro kinda mari gimoro amora mitimo nyaka ibed gi kinda. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono kata ponono ni chako mat ma kama, inyalo tieke kinde thuolo maromo nade? Marom kamae size ni anyalo tiko gi ndalo 2. Ndalo 2 koka dich, lakini ken gima chako kinya kodhiambo tanyalo tieke. Size maduong' mogik misetwang'o en size mane? Size maduong' mogik masetwang'o en 5x6. 5x6. Mano madwaro romo kapet. Madwaro romo kapet. Ber mane moseneno? Ber masayudo ni katwang'o gi tayudo pesa. Pesa no anyalo timogo gimachielo. Nyaka sani Lorina, kapo nono ni ng'ato dwaro nyiewo kata mna matge, keni marketing isebedo kitime yo machalo nade? Marketing ahero ga timo online. Adhi e TikTok a post, adhi e Facebook a post, then WhatsApp. Mondo jima an go mondo ne tija matimo. Koro ka ng'ato neno to obro hero. To kachaketo ga product gi namba na mar simu. Sama keto kamano to bro gochona. For example, naido customer moro ya Busia. Natwang'one ba kitone parcel. Mano agone ero kamano. Nyaka sani bende paro ni ji bende mathoth bende oseroko kata mna kit chwecho mopogore nikech sinaneno ka ji biro gi designs mopogore. Twang'o domat ng'ato to nigi kaka chenro kaka onyalo tweyo. Koro mae style ni opogore gima. But kaka twang'o gi neno ka ji ohero gi gande. Okaneno ng'ama wacho ni kitishio tich maler ng'ato pako. Koro tiji maler ema mi ji mang'eny. Bende ng'eni pogruok bende nyalo bedo e nengo. Akini nengo mag mats kisewacho ni usi owuon usi achiel kama unyewe nengo mar siling 140. Akini nengo gi kaluwore gi sizes to diwach nang'? Nengo gi kaluwore gi sizes opogore. Koro kaka mae kadhi ang'iewo usi ntiere gima inaitwa gima kete mausi donje. Gini beche tek. Koro kapok atwang'e ta ayudo customer abet kode piny. Tanyise ni gimidwaro en size nene kama. To bro tero usi makama. Koro ago nengo bwa winjire. Kaso winjore to miya deposit. Deposit momiya no ema dhi omogo materials. Ka tieko twang'o to miya pesa motimre nade modong'. Koro mano miyo ayudo ga tich mayot gi customers ga. Twang'o domats, ka twang'o wachna twang'o kama. Ka twang'e sani ba use, en gima ready made men siling 2,500. 2,500 no roma chulo ot. Then ka twang'o moro kendo, ayudo pesa anyalo chulo go stima. Anyalo ng'iewo go chiemo. Then wan joma nyiri wan gi mahitaji mang'eny. Koro sama twang'o gi no mayudo pesa, tanyalo chulo go bills na kande. Ok ochuno ni nyaka kwa ng'ato
pesa. Anyalo ajitegemea an awuon. Ng'eni samoro nitiere wuoro miyo rawera moro madegomb ng'eyo ni mar mondo mi ochwechi men bende ochak godo ohala nikech imbe donge iwacho ni ng'ato nopuonji. Bende dwaro ni mar mondo mi puonji nyakwara Ramogi Jwang'o kiny ma kawuono king'iyo kamera ni mar mondo mi nyisgi ni mar mondo mi ng'ato chak chwecho gin ang'o madwarore tiyudo gi kanye tichako nade mana kinyalo nyisogi. Kidwa chweyo domat mokongo nyaka ibed gi materials. Material mokongo en gima usi donje ma en mating'o ni, then usi ma en ma, then ma iluongo ni ma sindan mitweng'o godo. Koro gigi kidwaro ka rawera madwaro ng'eyo kuma kaka anyalo chako tweng'o, gigi akawo ga town. Koro kidwaro gigi to nyaka idhi town bi kawgi then kor kichako tweng'o. Mana ginyalo fono ne gima tuti twang'o kata mana nang'o nitie kata mana kaka imesha like ipimo koso anno ka nitie kata mana gi sample kene mamane mae sample kaka dwa ng'e measurement mare an gi tape measure abro pimo go akanya kaka length gi width mare kasepimo takawo usi tatweyo kasetweyo tasoyo sindan then aendelea gi twe. But gin gi types mang'eny minyalo tweng' go. Nitie moro minyalo kawo usi, ichodo, ing'ado gi makas. Kiseng'ado gi makas, tisoyo achiel kachiel. Mane kaka mane tok Sharon. To mano okawo ndalo time mang'eny eka mondo itieki. To moro ni ok okawo muda mang'eny. Then mai bende ok otero usi. Nikech inemi control, inemi tayo lweti kaka usi timre nade, kaka usi dhi. Kuom ranyisi koro kata mana kaka ichwecho nikech ng'eni ji neno ga mana finished product to giwe kata ni gin gik molos kata mana gi iluongo ni gik mochwe kata mana gi kambi kata mana gi machine. Gin mana gik molos gi lwet dhano kaka wan kama. Koro kichako chweyo, kidwa chako chweyo mae gi method ma wan go tiene, mae sindan timako usi gi lweti koni tisoyo gi ka tikelo kama. Kidhi mana mbele gi tweng'o bende dong wanyalo loso donga iwacho ga ni nyidende ni nyalo ga multitask. Akeni puonj bende kaka no puonji be nyalo puonjo ng'ato. Samoro abedo ga gi jok madwaro puonjo. Koro ka gidwaro to awuoyo gi ng'ama dwaro no to biro ta abet kode piny tapuonje kako nyalo chako modhi mbele achiel kachiel manyaka chop kama koro owinjo maber. Ipuonjo gi nono nikech ang'eni odiochieng' ma kawuono bende thoth ji nikech gige lwedo gik mitimo gi lwedo gi bing'eni ma koro ji manyo godo yuto. Ok ahero ga puonjo ng'ato nono nikech okelo gimoro matin. Nikech kasepuonje to bende obro yudo ginene mar yuto. Ine mana morin puonji ni miye gimoro matin. Da chule gimoro. Nikech piny masani to onge ng'ama di miye gimoro nono. Wacho ni mano chal ka puonj kata mana puonj ka ji bende odhi kata mana sikul nyaka gichule gimoro. Nyaka gigol gimoro matin. Wachni nango kaluwore gi ng'at ma samoro nigi poko mare samoro bende obet godo mane ot samoro. Amedo jiwo rowere matindo kaka machal koda kama. Ni wawek beta ikia kuma happy nyalo leng'ore. Koro ka in gi pok gimoro minyalo gir lweti moro minyalo timo meda timo kaka imedo time kaka imedo ng'eye te kaka imedo yawo onyalo yawore modhi mabor. Ka koro kata medo kata mana chwecho makamano mana kanyalo kata mana penji samoro ng'eni chwecho bende opogore kata mana sweta gini nikech ang'enero ka machal ka gima en crocheting gi dho ngere. Akene bende nyalo chweyo gik moko kaka sweta samoro kata mana kitemnechni mipedho ge ot. Amago bende anyalo chweyo but gima ahero timo sana en mar chweyo domats nikech kalure gi boma kae nitie jomohero gi kabina gi. Gihero go decorate go ot. Menyalo wacho ni magi ginyiewre gintiere gi chiro. Piem chal nade oko. Ang'eni gimoro amora ni ohala ko ohala nyaka bede gi competition. Piem tok rach but olure kaka itime. But kitimo kiloso ne ng'ato gimoro maler ibro yudo ji mang'eny. Ing'eni nengo cha to nok yango maler. Ini wacha ni kaderia.
Kum ranyisi mitwang'o no kata mana dawa cheta ni size ni kichano ka size ni duong. Koro kaka size ni maya uso 2,500 but pod wanyalo wuoyo mo winjre nengo. Matin mogik en pesadi. Matin mogik en 1,000. Mano kaka mar baf. To bende nitie ga table mats. Nino kata mana samoro gik miketo e mesa. Table mats i avoid mondo chiemo kik wang mesa. Example en ma inyalo keto kaka table mat. Sami kete kamae gima liet cha ok nyal wang'o mesa. Ok nyal wang'o mesa. Maya nyalo uso siling 300. Mano kaluwore gi nengo kaka chala bech usi labor. Yes. Inte penjo ma samoro japenji ga ni kind thuolo mar higni 5 nenori kanye. Keni ni nenori kanye kind thuolo mar higni 5. Higni 5 mabiro gi pacha agombo ni tweng'ona ni chieng' moro abedgo kamoro maber. Nikech agombo ni chieng' moro abed gi kamoro mayaw makara manyalo tweng'e. Anyalo bedo gi jok mapuonjogo, koro ginyalo biro kanyo tapuonjogi. At the same time anyalo uso, aketo usigi, sindane, gimoro amora mar tweng'o te akete iye kanyo. Nikech tija ndika to ok bindiki nyaka chieng'. Ng'ato ber gi gire moro mobro an chieng' moro. Yes. Samoro lorin ne jok ma samoro nitiere kata mana kum ranyisi nikech sani wantiere kaunti ma Nairobi. Dibed ni customers gini mana Nairobi ka kende? Customers ga luore ka poste online. Example naido moro Mabusia, moro naido Kisumu. Koro kaka medo keto gi e mbui aido customer maya mabocho bocho. Mar ariyo nyalo yudo customers ga kolure gi katwang'o ni gimoro ibro miya customer machielo. Mano mong'ere gi dongere kaka referrals. To ke customer ma osekaw kata mana kaka osenyiewo to nyisi ni samoro twang'o ne marach ngeni mago be gin ga chiedh nade ma kata mana funde samoro apoka yudo. To mats gi akene maintenance mage diwach nade? Maintenance iko sawa. Gin gik ma long last. Domats nitie categories mang'eny michweyo gi godo. Nitiere moro michweyo gi gunia. Mar gunia no ok obi long last. Nikech kaka iluoke gi pi to bro tow. Ka sama gunia cha osetow to usi bro dong kachiel to lwar piny e lo. But kopo gine matiyogo ni to ok bi tow. En gima luoko bende yot. En mana gima nyalo rudho gi lweto, gima nyaka irudh gi brush. Koro magi iluoka mana kaka inyalo luoko law. Kisekete omo matin tidunya ok ni kiluoka gi brush bro yuyo usi. Koro kubro neno picha maber. To kaluwore gi material ni mana kaka nisewacho ni gima okete toke ni dibed ni kokete diere to ok olagre nena gima constant kamikete no. Unless mana kigweye gi tiendi. But kaka ikete no ena sawa. To yorruok ki compare gi moko ma samoro usi dukni mane mayore piyo? Magi samoro nya yore ka ng'ato luoko gi brush. Gino konego luok gi brush. En mana gima isok tidunyo kaka inyalo dunyo law. To ma kaka inyalo chuni ni nyaka kaw brush birudhgo eka owuog maler. Diwach opogore gi moko ma bende samoro jauru ne pinje ma ka samoro dang sen ni kata ni chiro pogruok ne kan. Koro kalure gi domat mwaloso gi yudo gi products gi yot. En gima wuok kata dhi town tayudo. To kwa compare gi pinje ma oko ok wang'eyo materials miloso gi godo. Then mar ariyo luoko gi yot. Isoke gi pi gi homo. Then owanyore. To ma oko ka bro chuni ni many ng'ato timre nade kata nyatere machine kata laundry. Luoko gi tek kwa compare gi magi luoko yot. Pogruok lure kaka itwang'o gi. Koro materials mopogore gi kaka styles mitwang'o gi bende opogore. Nyiso rang'iny mopogore mag mats ma bende iloso nyikwa Ramogi jong biro bedo kaneno tipo mopogore. Wan gi mats mopogore. Achiel en domat, then nitiere fluffy carpet, then wan gi table mat. Machielo en shaggy carpet, mago bende haloso. Koro lure gi size ma customer dwaro. Kuom ranyisi kaka shaggy carpet mani wacho go nyalo kawi thuolo maromo nade nikech mano tapani duong'? Mano to duong'. Obro kawo time mang'eny. Koro bro chuna na many ng'at machielo. Kaka jok mapuonjoga. Ka en gi ng'at moseng'eyo maber, tabro nyise ni osiepa ayudo tich moro kae. Bikonya wanywakre lwedo. Bikonya mondo watim tijini mondo customer kik
kik jogi kech customer be komigi moro dwaro ni timo piyo piyo mondo itimre nade itieki. Lorin achiedh nade moro ma bende nokwalose bende paro ni human labor ahinya nya tich ma bende dhano nyalo timo kuom ranyisi kaka wacho ni kapet maduong' nyalo loso dhano kata mana ji mopogore opogore. Sana ineno kata ka mashinde ineno kata mana ka carpets itong'o gi mashine ji bende roko kata mana kit chwecho e pacho kaendi. Ji ohero gik michweyo gi handwork. Ji ohero gik ma ng'ato chweyo gi lweto gimoneno giwa moloyo gima odhi ong'iew e duka. Nikech mae tibiro nyise gik mitiyogo. Abiro nyise ni mae usi, mae gima usi donje. Obiro hero. Ma customers ga ohero ga tich matiyo kendo gijiwa ga ni tiya mate tiji no ok aneno karach. Lorin kodhi mbele gi chenro bende kanyo motelo iwacho ni ijatwingo ga gi jomoko aken jogi igolo gi kanye tiegruok aken bende ing'iyo nade ni gintiere gi tiegruok moromo bende pok mar omenda nikech bank ng'ato setwang'o bende nitiere omenda mane nyaka ichiwne. Kara kaka en fluffy carpet chuna ne nyaka amany dhano kata 4 nikech en gima duong' ok abilose kenda mondo atiek adwa na tiek piyo. Kora bro bedo gi ji 4 jogi gin joma nasepuonjo ma ng'e ni ng'ane to oseng'eyo gima timra nade gima dwaro bro konya tweng'o maber ma gima customer no dwaro owuog exact kaka ne customer timra nade owacho. Koro kadhi e wach mar pogo pesa abro goyo nengo ka ng'en kalura ni an gi ji 4 pesa magoyo no abro ni ng'ato apogo ne pesa marom. Koyudo pok marom tin tiyudo ang'o nikech in minyiewo usi. An adhi yudo profit ma yudo tapogo gi joga matiyogo. Sama go nengo tago nengo kang'eni ya an gi ji 4 plus an ji 5. Koro ka sama go nengo cha tang'eni pesa mayudo abro roma mapog gi joga matiyogo. To kin kendi kigo nengo. Kago nengo to luwo gimo nengo ka nengo agoyo kalura gi size gima dwa twang'. Nyaka sani nikech niwacho ni ichako chweyo mat mopogore opogore higa mar 2020. Nyaka sani en higni madhi 3. Lokruok moro amora bende oseneno. Koro kalura gi twang'o domat osekonya mang'eny. Mokwongo an gi nyathi madhi skul. Kaka ochiemo, kaka orwakore, kaka odhi skul en an. Koro sama twang'o domat tayudo pesa. Then mar ariyo an gi mamana ma en dala. Samo kwaya pesa nyaka urni to wuok mane twang'o domat. Anego wetena gi nyiminena gi wedena mamoko. Koro sama gidwaro kony kuoma chuna ne nyaka donji ofuka ma mingi gimoro matin ma an go mawuok mane twang'o domat. Kwadhi nyime gitieko chenro makama keni mbui yudore kanya jok madwa mat gi nyalo yudi nade. Kidhi e Facebook nying miyudago en Lorin Oguna. Kidhi e TikTok en Lorin 02. TikTok mago iuso kuonde. Auso ga kura ja post ga. Then kidhi e WhatsApp bende inyalo yuda. Instagram bende inyalo yuda. WhatsApp yudi namba mane? 0740 25 30 60. Mago ne jonyiewo ing'e nyaka imigi disclaimer. Mago ne jonyiewo gi jo training. Ka in gi chuny mar gombo ng'eyo kaka tweng'o in thuolo mar biro. Koro inyalo manya e namba machiwo no main 07 40 25 3060. Mano kigoyo na namba no tinyalo yuda yo mayot ama inyalo manya na line mar Airtel main 0738 45 19 71. Nembni arego kigoyo tinyalo yuda anytime. Wachni mogik kwatiko chendo mar poko pogore ne nyakwar mge jwang' dibidang. Gima nyalo amedo jiwo go rawera matindo kawan kama. Ng'ato nyalo neno no somo to poko yudo tich. Chaka gi gima in gono. Kaka mar tweng'o kama gini ok ochuno nyaka idhi skul. En gima en physical. Inyalo nyisa ni Lorin ahero gi tich mitimo no. Agombo ng'eyo. Kata ka en e simo abro mako ne video call. Bro mako ne video tanyise from step 1 mpaka mwisho. Tanyise ni timo kama. Kose ng'eyo to bro gona simo ni Lorin adwoko yero kamano kuom gima ne timre nade gima ni nyisa. Koro wawek geno ni ng'ato nyaka ndiki. Nyaka itim matek gi gimoro amora mar lwedo mahingo. Mondo ing'ego kaka inyalo endelea gi ngima ni makini. Dong ber ni mat bende ok dwar somo, ok dwar skul. Ma ok en gima nyaka idhi skul. Ma en gima nana kaka twang'o tibedo gi skill no e brain ni.
Kiseden mar ariyo, nyaki gimoro amora mitimo nyaki ket chunyi. Nyaki ket kenda, niwach ni gini adwa ng'eye. Koro sama itimo gimoro nyaki bed gi mijing'o. Kokibedo go to kibro timo. Erokamano nyalo rino kuom yienwa mar biero mar mondo mi nyiso nagi kit pok ma bende nitiere godo kinyi makawuono. Nyakoro mga jonge ni geno mara ni yudo puonja chalari adek ma bende inyalo kod chi makawuono kuom Lorina. Hinya kalore kod pok mano mar chuyo mats. Neno kanyo rang'iny mopogore opogore. Pichni bende iseneno kanyo. Mats ma bende otwang'o kata mno chuyo choka mano mantiere bure Nairobi. Tiegruok bende nocho no nyalo chiwo ni mana kimi mano menda matin uboloso ok gibi chwanyore donge ok bi chwanyoru dhano loso bawinjore ikono nyako wawinjore. Erokamano ahinya gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar pok opogore pile ka pile anyisi ni ponono ni gi pok moro amora ioro na mana ote kokalo e page na mar Facebook kanyo tabro biro kama intiere. Orituru masani wanere kendo juma mabiero. Lorin pod dhi nyime gi tweng'o.